Amosi ni oimore kumora mora ma intie nyakwara monge jwang ma en thuolo machielo mar waki ni machiegni e cheno niendi mar Ngima Mwandu ka endi gima watimo maduong' wago mbaka kotenore koda gigo eko tuoche go eko ma inyo ngimawa kaka inyalo geng'ogi yore go eko minyalo thiedhogi ka dipo ni gisemakowa. Luonga ni Ruth Ochungo kawuono wadang'eyo ni to wach mar COVID-19 mosebedo ka chende pacho ka endi okenge mage ma jolony kata jothieth osekawo mondo mi gine ni odok chien. Kendo an gi wende studio kaendi nyadendi Beatrice mawuok Lumumba Hospital. Amiye thuolo mondo mi wach nyinge gino motimo kaeto wachaka twak modiochieng' ma kawuono machiegni studio. Erokamano Ruth. Amoso oganda duto te ni oyawre uru. Sani no imore. Oimore uru. Niluonga ni Beatrice Obonyo kaka Ruth osewacho, Lumumba Hospital kendo an jalony e thieth, weche mag thieth. Koro kibiro Lumumba Hospital kanyo to eka mayudra. Nyadendi Beatrice, ang'e ni tuo mar corona nyaka ne donjo e Kenya kaendi dwe mar adek higa mar 2020 donge 2020. Yes. En gima nokelo achiedh nade mapek ahinya. Ok ang'e ni kawuono iko nwang'o kotenore koda tuo niendi mar corona kaka un jogo iko ma jolony. Erokamano Ruth. Adwa wacho ni tuo mar corona ni ok en tuo ma korka kawuono wadawuoye. En tuo mosebedo kodwa chakre dwe mar adek 2020, higa mar 2020. Kendo ka nobiro to ne waneno kaka tuo ni ohinyo oganda wa maduong' kaluwore gi kia mane wan godo. To kadwa wacho historia matin mar tuo ni, COVID-19 en tuo manofweny piny mar China December 2019. To kanofwenye to bang'e to wan kaka jo Kenya kaka sewacho ne ochopo irwa kae mwafwenye tarik 12 dwe mar adek e higa mar 2020 2020. Tuo ni kanobiro to wan kaka jochiw thieth ne wang'iyo yore ma ber motegno ma wanyalo geng'e godo, nikech wang'eyo ni tuo mar COVID-19 ikele gi kute mag corona manyien ma ka ng'ato obedo machiegni gi ng'ano man gi corona, kute mag corona, ka ng'ato obedo machiegni to fuolo to samoro nyajer buti to yot mondo iyud COVID-19. Omiyo koro nitiere yore mopogore opogore Ruth goganda wa duto te manoseketi mondo ong'e ni tuo ni odok chien ma wan duto te wang'eyo. Achiel kuomgi mae en mana paro, nikech kata muma be wacho ni parnegi kata ging'eyo. Wan duto te wang'eyo migawo mar thieth noketo ondamo mopogore opogore mag geng'o tuo mar corona mondo waduok chien hinyruok kaluwore gi tuo ni. Achiel kuomgi ne en ni mondo wa ensure kata wang'i ni warwako abuog rombe seche duto te ma wantiere. Onyalo bedo ofis, onyalo bedo in public places, kuonde moyangore ma ji ng'enye. Abuog rombe en achiel kuom gigo mane waketo kaka jochiw thieth mondo orwaki gi ji duto te. Ne wachak wawacho e wach mar corona ni ber mondo dhano oluok lwetgi. Luoko lwedo ni kwa we kata corona kende, Madam Ruth. Luoko lwedo ni konyo kata geng'o tuoche mamoko kaka mag diep, tuoche mamoko manyalo hinyowa. En yo mar ng'iyo ler, keto hygiene. Koro mano be achiel kuom yorego mane wasewacho kendo pod wadwa wacho kawuono ni mondo oganda obed ni timo e geng'o tuo mar corona. Machielo kendo en ng'iyo ni kata kibet kamoro
to iketo nafas ma dho ngere luongo ni social distance. Ing'iyo ni kindi gi nyawadu nitie bor moro, nikech kaluwore gi kaka wacho kaka ng'ato nyalo yudo tuo mar COVID-19 kata corona, en ni kibet gi ng'ato machiegni to samo wuoyo to droplets kata gigo mawuok e dhoge nyalo kodhi kuom ng'ama chielo to yot mondo ng'ano ogam tuo mar corona. Omiyo social distance kata keto nafas e kindi gi ng'ato en achiel kuom yorego mane wasewacho. Machielo kendo madwa wacho kata paro ne jopiny en ni wuodhe madhi oko be kok en wuoth mochuni ahinya to ber mondo iduok chien. Oganda wa oduok chien wuodhe madhi oko mondo ong'e ni tuo mar corona ni odok chien. Erokamano. Kaka jalony wechego eko mag thieth, ok ang'e ni be ineno ka okenge mane migawo mar thieth oketo mondo mi wageng' godo tuo ni endi mar corona, be ineno ka pod jopiny dhi kode kaka owinjore koso ang'o ma dang' iwach kaka jalony? Erokamano Ruth. Adwa wacho ni ndalo duto dhano en ng'atno mayom ma jasamuoyo kata kodwa timo gimoro pile ka pile to iyudo ka samoro yom betie, dok chien betie. Okenge gi kaka ne waseketo gi kaka jo Ministry of Health guidelines gi kata okenge gi kano ketgi to ji nomako gi motegno kabisa, Madam Ruth. Ma nwayudo ka odiochieng' kodiochieng' Ministry of Health kata jogo mochung' ne weche mag thieth chiwo kaka corona dhi updates mapile pile. To ka oganda wa neno kata jogo maneno TV kata mawinje radio to neno ka tuo ni hinyo ji adier kendo okenge go ji nomako motegno. To bang'e kanyo to yom ochako betie, ji odok chien e timo ng'iyo ni okenge go otimgi e yo makare. Omiyo tuo ni odhi ni rumo to chako bedo kendo mang'eny, ochako duogo, ochako rumo matin kendo duogo. Koro it keeps on changing. Odhi ko owilore. To mae achiel kuom gigo madwa wacho kwaweyo kata bedo kaka virus no betimore kata corona kute mag corona timre. To adwa wacho ni wan kaka oganda wasebedo gi yom e timo gik ma jochiw thieth dwaro ni mondo watim. Adwa chaka awach niya, Madam Ruth, ne oganda wa. Sani bang' ka waseketo mikakati mane waketogo to bang'e kendo vaccination obiro, chanjo mar coronavirus mar COVID-19. To ka chanjo nobiro to wadwa wacho ni oganda duto te ok nokawe kaka ne okele no modhi motimo chanjo. Ang'e ni nitiere jogo mapok odhi kata chanjo, ang'e ni nitiere jogo man gi naka mawacho ni samoro chanjo ni en gima okel mondo oneg ji, ok en gima ber ahinya. Koro iyudo kata ka chanjo manokel be mondo okonywa e duoko tuo mar corona chien. Wayudo ni oganda wa be ok ochako kawe kendo. Mana ng'adi matin mondo mi anyisi ni apenji ni to wang'e ni chanjo nokel mondo mi ji oyud chanjo mondo kaka yo achiel mar geng'o tuo ni endi mar COVID-19. Be inyalo wacho ni pod ji kawe, to ka ji kawe be pod jopiny dhi ute thieth mondo mi okawe koso tinde jo oweyo nikech kata aneno kata updates tinde ok gol. Be pod ji kawo chanjo mar COVID? Erokamano. Adwa wacho ne oganda wa duto te ni chanjo mar COVID pod dhi mbele kendo nitiere osuptende kata mana Kisumu wa ka. Adwa wuoyo e wi Kisumu wa sana. Nitiere osuptende mitime chanjo
kendo jopiny onego dhi mondo otim testing. Jogo mawinjo ka nigi dalili ma ang' na wach mbele kanyo mag COVID-19 ber mondo gidhi osuptendegi, kendo osuptendegi timo testing, gipimo COVID. Kendo kwaweyo pimo COVID, kendo gitimo nyaka chanjo. Koro kiyie na tawach kata nying osuptendegi mondo jopiny ong'e ni chanjo pod dhi mbele, testing be pod dhi mbele. To an daher mondo ajiw ogandawa mondo maduong' ahinya mwatim mokwongo en ng'eyo ni onge coronavirus. Ber mondo ng'ato ng'e. Ikawo atua tidhi kar thieth to ipimi. To kosepimi to koyud ka in gi coronavirus to waneno okang' machielo ma watimoni kaka jochiw thieth. Koro osuptende ma pod itime chanjo kendo timo nyaka testing en mana district hospital waka masani waluongo ni Kisumu County Hospital. Gipimo kendo gitimo chanjo. Kibiro Lumumba kama ayudora, kanyo be watime testing. Koro wajiwo ji mondo bi watim testing, wafweny mondo wakony ogandawa. Kama chielo kendo mitime testing, kia malo wiriat malo, Nyahera Hospital timo testing, Sub-County Hospital timo testing, Nyahera kanyo. Wakwayo ni dhano mawuok malo kanyo odhi mondo gitim testing mondo giyud konyruok. Kama chielo kendo madwa wacho ni timo testing en Avenue be timo testing, kanyo bende ng'ato nyayude konyruok. Wan gi Papo Nditi Sub-County Hospital, wan gi Katito Sub-County Hospital. Kuonde go duto timo testing. To gi mamoko ma samoro kawacho ka. To mago kuonde mang'eyo ni chiegni kodwa kendo wanyalo dhi mondo wa test mondo wayud konyruok. To adwa chaka wach ni Madam Ruth. Testing dhi mbele. En adier. Mak mana ni samoro odok chien nikech ogandawa kaluwore kaka wacho, samoro samuoyo donje, samoro wan be wadhano ka ng'ato tuo to dwa notem mondi, samoro be weche mag stigma, weche mag akwede be miyo ng'ato samoro neno ni gibro wacho ni an gi COVID-19. To adwa wacho ne ogandawa duto te. COVID-19 kata coronavirus wasefwenyo ni en gino ma wanyalo dakgo. Nikech nochakore dwe mar adek, tarik 12 dwe mar adek 2020, nyaka kawuono pod entie, to hinyowa. Koro updates mag Ministry of Health ang'eyo ni ok gin kaka ne gin chon. Nikech tuo mar COVID ka nochakre to nochakore gi speed mamalo ahinya. To en adiera makende Madam Ruth ni ka tuo moro osebiro to en tuo ma koro ipuonjo ji mondo ng'e kaka geng'e kendo kaka idak kode. To koro ibo yudo ka samoro kaka nochakore gi speed mamalo kata tuo mamalo no onyalo dok chien. Mano tadier. To mano ok en nafas mar ogandawa mondo gibe gidog chien to giwe timo gigo ma migawo mar thieth oyango mondo tim e geng'o tuo mar corona. An mane madaher mondo awach ne ogandawa ni ber mondo ng'ato odhi e testing, odhi opime osuptende ma wachogo, to kosepime to ka nitiere wach moro ka corona oyudore to yudo konyruok. Kamano. Nyakora moga jwang prodhi mbele kaendi, wan kaendi kod nyadendi Beatrice Obonyo malerno mathoth kotendo koda tuo niendi mar corona. Otemo wacho kanyo ni corona pod nitie kendo chanjo be pod itimo, otemo kwano osiptende kata ute thieth kuonde ma wanyalo dhi mondo mi wayud konyruok. Pod mana wakaw yo matin kwa duo kama to dong'e ni to tuo mar corona niendi ndalo mane ochakore ne gin mopogore opogore. Kendo ranyisi mag be nopogore opogore. Ang' nolerwa mathoth kae to gi sani endi kuma koro wasegike niendi to gin ranyisi mage ma samoro nok wanen chon to wanya neno sani. Medikete kanyo luongo Ruth Ochungo pod wadhi mbele gi twak.
machiegni kendo nyakwara Mugajwang' ageno ni pod wantie kanyakla kendo wadhi mbele gi twak kotenore koda tuo mar COVID-19 mabe pok orumo. Kata kamano ji mang'eny osedok chien kaluwore gi okenge manoketi ka ma kendo yudo ka jomoko sani ok rit kata mana logo lwetgi bedo mabor gi nyawadu. Pod wan kaendi wago mbaka kod nyadendi Beatrice Obonyo mawuok Lumumba Hospital kendo en jalony wich goiko mag thieth. Luongani Ruth Ochungo pod wadhi mbele kaendi mana kuma wawege mwachake godo. Wasego mbaka kotenore koda kaka vaccine nodonje Kenya ka. Inyalo lero mana matis ni to sani to koro weche mag ranyisi mage. Bende nitiere moko manyien mosieko koso mana machon ka ema pod nitie nikech ng'eni tuo kabiro olokore pile ka pile. Erokamano, Madam Ruth. Adwa wacho ni ranyisi mag COVID-19 kata corona osebedo ka wilore. Iyudo ka samoro ranyisi mane nitiere chon owilore, to moko magi wilore nikech ang'o? Giwilore nikech kata mana virusi kata coronavirus no, adwa wacho ni en kudni mawilore. Wanyalo paro wan duto te ni kanobiro to ninyisowa ni koro wan gi strain miluongo ni Delta kendo chako nyiswa mamoko. Koro kaka omedo chenjo kako betno ma jo dho ngere luongo ni mutation o mutate, emomiyo wan kata gi different vaccination mosebiro kaluwore gi kako mutate. To koro ranyisi mag COVID-19 adwa lerogi mamoko pod wawinjo e dendwa, pod wanyalo present godo, moko samoro ok bibedo ni bro bedo kodgi te. To an kaka jorit thieth wang'iyo ni ranyisi gi in kodgi e kiwango machal nade. To ka waseng'iyo ranyisi gi, Madam Ruth, to wapimo corona kwa suspect ni mae nyalo bedo coronavirus. To koro watimo testing, wapimo kaka nawacho cha. Koro ranyisi gi endi gin kaka del maore, mano pod wan go, del maore, wan gi wich bar, wan gi del majony. Iyudo ka ng'ato nigi ume mol, mana samoro inyaparo ni en athung'a ma kawaida. Tineno komedore. Mano be nitie. Wan gi duol maremo ma jo dho ngere luongo ni sore throat. Nitie cases ma ka ng'ato nigi corona to nyadiewo. Diep be en achiel kuom ranyisigo. Nitiere ng'ok, nitiere ahonda. Iyudo ka nitie joma fuolo. To weche ranyisi duto te mawachogi, ok ochuno ni nyaka ng'ato bed kodgi te ekiwach ni ngi coronavirus. Koro an kaka jachiw thieth, dawach ni ranyisi mawachogo, kin kodgi, to ber mondo ichope osuptal. Kik watim yor thieth e dala, kik watim self medication, kik wamire yath ka wagayo, kwa wacho ni ma en samoro oma ma kawaida. Nikech adiera makende ranyisi mawachogo, kwa ng'iyogi to ken ranyisi mede wach ni en wenda ahinya kodwa. En ranyisi mar tuoche mamoko be. To mondo kik oganda wabedi machop dakika mogik ka koro ok onyal yweyo. Nikech koso yweyo be en achiel kuom ranyisi no. Ibedo gi yweyo matek. Kori thung'. To in congested e thung'. Ok dwa her mondo oganda wa ochope kiwango ma koro oringo osuptal ka koro wamanyo oxygen. Nikech wan duto te wang'eyo ni yudo oxygen osuptende wa ma wan gogi ok en tich mayot. To private be, samoro private hospitals, samoro iyudo ka kiwango gi kata capacity ma ginyalo kawo joma tuo be bedo ga matin. Koro wayudo ka oganda wa mang'eny kata ndalo mokadho nohinyore nikech ang'o? Nikech ne girito nyaka dakika mogik. Koro wawuoyo kotenore koda vaccine kata chanjo mar COVID. Different types magi. Mantiere ma
wanyalo yudo e utewa mag thieth? Erokamano. E utewa mag thieth ka awacho especially Kisumu County, osuptende ma luongo nying-gi ka to gi mamoko be. Yes. Chanjo ma wayude osuptende wago, achiel kuomgi nitiere AstraZeneca, nitiere Pfizer, nitiere chanjo miluongo ni Johnson and Johnson. Kidhi Avenue tinyalo yude. To wan gi chanjo be miluongo ni Moderna. Koro mago gin kit chanjo ma wan go sani. To Madam Ruth, adwa chaka ler ne jopiny ni ka waweyo chanjo kende, nonro mang'eny osetim. To nonro mang'eny pod dhi mbele e wach mar coronavirus. Koro nitiere nyaka yath mageng'o tuo mar coronavirus ne jogo ma odak gi jomosepim moyud ka nigi COVID-19 positive result. Opimgi to yud ni gin gi coronavirus. Koro mae to ang' naler bang'e kaka en. To mano be achiel kuom yore mag prevention, yore mag geng'o. En pek mane ma ng'ato nyalo kadhe ka dipo ni ayudo chanjo mar Johnson and Johnson to chieng' machielo ka duogo to chako miya kata mana Moderna? Ni be nitiere pek ma ng'ato nyalo yudo? Erokamano, wan kaka jo chiw thieth wajiwo mang'eny mondo kichako gi chanjo moro tidhi go mbele. Ma kibiro kata kama watime testing kata pimo to wapenji ni nomi yath mane. Koro daher manda recommend ni kanichako gi yath moro to ber mondo idhi kode mbele. Kamano. Kowile samoro nyalo kelo wach machielo koso onge wach moro amora? Wach moseyangore ma yath kowil to nyalo kelo to pok oyangore ahinya ne wan kaka jochiw thieth ahinya kata joma timo nonro. But wan kaka dhano wang'eyo ni kotim ne ng'ato chanjo to samoro nitiere kaka onyalo winje dende nikech en gino mawendo mikele dendi. To sama ang' koro iwinjo gik mopogore dendi to ng'enywa wabro wacho ni nikech chanjo ni tok ma, nikech chanjo ni tok ma. Kore ma an daher mondo awach ni ber mondo iyud chanjo mane iyudo no. Erokamano. En ma mondo idhi kode mbele. Ok ang'e ni data maro wacho nang'o sani kotenore kod tuo ni endi mar COVID? Erokamano. Wan kanye gi laksechegi? Erokamano Madam Ruth. Adwa wacho ni data wa ka waweyo mar piny mangima, ma piny mangima dhi to 571 million cases so far kwar jumuisha te. Adwa ni anaro data no to Kenya to basto kendo wachak wachik wang'i Kisumu. Koro marwa mar Kenya one at 337,000 mago cases mwaseyudo in total. To cases ma osethiedhi ma oyud cases mochango gin 330,000. Kuom thoe mosebedo godo daher wacho ni gin 5,670. Mago thoe mosebedo godo in Kenya kaluwore gi coronavirus. Koro adwa wacho ni daher mondo awach data ma Kisumu bende. Data ma Kisumu cases mosebedo go ka waketo together gin approximately 13,000. Yes. Mano moseyude Kisumu County? Yes, mano Kisumu County. To kuom tests ma ka wacho kata mana wigni kende, out of 137 ji mane opim, 12 nwayudo ka gin positive. Mano e Kisumu? Yes, in Kisumu. E Kisumu kaendi corona ipimo kendo igolo duoko odiochieng' koso tok juma koso en tok dwe kaka un jolony?
wan kaka jolony daher wacho ni corona kibiro mondo wapimi to wamiyi duoko sano. Kamano. Wow. To wapuonji kaka koro onego bed ni idak to gi kaka iritori. Kamano. Wang'e ni corona en gima noyiengo ahinya. Kata kamano nyaka koro wadag kode. Samoro nyalo lidhonwa yore monego bed ni wadak godo kode. Erokamano. Kadwa wacho ne ogandawa yore ma wanyalo dak gi tuo mar corona. Osedoko koro gima wantiere godo. Ngima nyaka dhi mbele e bentie ka. Kamano. Mana adier. Koro daher mondo awach ne ogandawa ni weche ma migawo mar thieth oketo mondo wa make sure ni warito gi te kaka nalando gi noendo kaka nawacho gi no. Wang'ini warito yore mag geng'o tuo mar corona mondo wadag kode. Wang'ini waluoko lwetwa kako winjore. Warwako abuog rombe e yo makare. Sani ji ok rwak gi Madam Beatrice kata giwuotho e boma kae. Kata donjo mana e supermarket moro amora. Aneno mana ke thoth ji ithor mar rwako e ute mag thieth. Mane momiyo kawuono ni studio di chieng' ma kawuono. Mondo apar ne ogandawa ni abuog rombe nyaka warwaki to warwake e yo makare. Ok warwak abuog rombe e tikwa. Warwako abuog rombe maumwa maber kaka obedo recommended kata kaka Ministry of Health jogo marito weche mag thieth dwaro. Social distance keto okang' e kindi gi wadu. Mano pod watimura atima kaka waketeni. Kaka waketo gi ruth. Yes, koro mago okenge manyaka wang'i. To gi kaka bena wacho ni limo osiptendewa ma wacho kande Avenue, wan gi Lumumba, wan gi KCH, wan gi Paponditi, wan gi Nyakach, Nyaera Malo. Wadhi kuonde mag thieth go mondo watim testing mondo wang'e ka wan gi coronavirus. To gi mamoko ma pod nitie mantiere nonro madhi mbele wach tuo mar coronavirus. Yes. Aneno ka sama wawang'wa kata kamano mbaka pod odhuro. Mbaka pod iye lach thuole maonge. Ok ang'e ni intie wach moro mogik madangi wach kata wach moro ma onego bed ni wadonje itwa. Wachni mogik kapok otieko twak. Erokamano Madam Ruth. Adwa wacho ni kaluwore gi tuo mar COVID-19 en tuo ma koro wasefwenyo nyaka wadag godo wan kaka oganda. Koro daher mondo awach ni nitiere yore mamoko be ma koro osefweny kaluwore gi nonro mag thieth iluongo ni clinical trials madhi mbele. Nitiere yath miluongo ni molnupiravir. Molnupiravir ni en yath ma ka ng'ato odak gi ng'ano mosepim moyud ni tiere gi tuo mar coronavirus to ikete yadhno to muonyo yadhno endo to komuonyo yadhno endo kuom ndalo 5 to koro ing'iye tineno ka be yadhno endo en yath matiyo. Koro mago gin achiel kuom gigo madhi mbele madaher ni kantiere ng'ano man gi penjo e wi molnupiravir, yath mar molnupiravir to onyalo tudore kodwa e namba mar simu mabro wacho. To ka be penjo no endo en penjo minyalo biro tinyalo yudo wa Lumumba Hospital kama nawacho to wamiyi twak e wi yath mar molnupiravir ma nonro ne sani dhi mbele kendo en yath ma geno ni obro konyo e yore mar geng'o tuo mar COVID. To awacho ni en yath ma ng'ama tiyo kode en ng'ano modak gi ng'ama osepim mofweny ni en gi COVID-19. Nikech adiera kende Ruth. Ka corona nobiro to kofwenyi ni in gi COVID-19 titing'i lep idhi kani kamoro. Dong mana adier. To apart from kani joute gi duto te kata jogo manise tudorigo bikawo idhi pim kata gidwaro kata ok gidwar tichak iketo ge quarantine. Ok en kamano. Koro sani to wafwenyo ni kata in gi COVID to wan kata kaka jochiw thieth ok wabi e dala ng'ato mwakawi mwagoli mwadhi wakani idak gi watni kata
watni man gi COVID-19. Koro emomiyo nonro madhi mbele gi. Gin mondo giketnwa mondo wadag gi COVID-19 ma onge luoro. Samoro ng'ato nyalo penjore ni to yadhni, oyudore kanye, to samoro en pesa di, lerane kanyo. Ichiwe nono kose inyiewe. Erokamano. Kaka nachako, nawacho ni en clinical trial, en nonro madhi mbele. Koro yadhni sani e Kenya waka pod ok oyudre, ok en e market. Pok odhi e market nikech sani en under clinical trial. To bang' clinical trial kata nonro mar thieth. Kosetim moyud ni en yath madiera onyalo geng'o kute mag corona. Mondo kik yud ng'ano modak gi ng'ama osefweny ni kod corona. To koro obedo bang' clinical trial to koro obedo rolled out. To koro watiyo kode yo moyangore. To adwa wacho ni yath mawuoyo wiye ni en yath mosepuodhi be e pinje mamoko gi WHO. Pok ochopo mana koni. Kondwa koni ema pod ok watiye kode, to osepuodhe gi WHO e pinje mamoko kendo itiyo kode kaka yadhno mathiedho corona. Erokamano. Koro kuom jopiny ng'ama nyalo bedo gi penjo, ang' nawach namba ma watiyogo. Erokamano. Daher wacho ni ka idwa ni mondo ipenjwa penjo kata in gi mang'eny midwa ng'eyo e weche mawuoyego, sana koluwore korka clinical trial madhi mbele mar molnupiravir, to daher ni iyudwa e namba mar 0780 13 99 61. 0 7 8 0 1 3 9 9 6 1. Erokamano. Wayudore Lumumba Sub County Hospital. Warwako unduto te. Takwayo ni jopiny mondo dhiye e testing for COVID. Erokamano nyadendi Beatrice ojiwo maber ni watemuru wawuok wadhi ute thieth mondo mi opimwa wang'e ka wan gi tuo niendi mar COVID-19. Mane makela e giko mar chenro niendi. Ageno ni wapuonjore. Luongane Ruth Ochungo. Watudre kendo Jumapil manyien saa 1:30 ma midhiambo. Oriti masani.